dhi nyime kod yudo keyo mabup e komitis mag od bura mamalo kaachiel kod Senate. E lokruok manyien e komiti mag od bura, Azimio dhi kawo kendo telo ne komiti mopugno mag od bura mamalo kaachiel kod Senate. Under the broad-based arrangement, we have new political friends who now support us. They have brought in their expertise and ideas on how to make Kenya a greater republic. So apart from them supporting us, besides them supporting us out there, we feel that their expertise can be useful here in Parliament. And that's why we sat down, we had a conversation, and we have said it will be useful for them to chair and lead some of these committees. E od bura mamalo, jalekweth jod bura manok Milly Odhiambo oyango ni Ramogi TV ni Azimio dhi yudo kombe 5 makorgi opugno ma osebedo ka otelne kod Kenya Kwanza. Weche mag Milly Odhiambo oselwedo kod jalekweth jod bura manok e Senate, Senator Stewart Mazayo, kod jalekweth jod bura mathoth e Senate, Senator Harold Cheriot. Tumesema katika hizi kamati wale watakaochaguliwa kama wenyekiti watakuwa ni maseneta kutoka mlingo wa Azimio. Kwa hiyo nafikiria ni njia nzuri ikiwa bunge litakuwa linaweza kuwa na masikizano ya vile wanaweza kufanya kazi. We quite a number, transport, for example, I think trade, energy, education, and there's one other one, lands, and natural resources. So 5 committees, it's a good opportunity for colleagues also to get the opportunity to lead a committee. Moko kuom komiti mopugno masani dhi bedo e bwo Azimio en komiti mar od bura mochung'ne loso budget, komiti mosebedo ka itayo kod jaod bura ma Kiharu, Ndindi Nyoro. Ndindi Nyoro dhi wito lemo manigi teko kaluwore gi mano ma iparo ni chung' mare ma wethweth e weche mag siasa mag masawa, to ahinya rem mare mar goyo ombulu e kinde thicho oko jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua. So if you're out there disagreeing with us and saying that you don't think that the decisions and the positions we've taken on certain matters sit right with you, then there is no use for you to continue chairing committees that will be processing the same business. That's why we have relieved of duties certain members who no longer share in the Kenya Kwanza dreams and the bottom-up economic transformation agenda. Mopogore kod komiti mar loso budget, Azimio bende nigi geno mar dhi telo ne komiti mar jotich, komiti mar weche mag thieth, kaachiel kod weche mag ohala. Okang' mar miyo Azimio komiti moting'o mo nenore ka yo mar hombo jo od bura mag Azimio bang' riwruok mar Kenya Kwanza ramone gini e kweth mathoth e od bura juma mokalo. E od bura mar Senate, duond bura mar ODM oyudo loch maduong' bang' kawo komiti madongo mane omak kod osiepe jalup jatend piny machon Rigathi Gachagua. Tukaweza kuchukua kamati 5: kamati ya ardhi, kamati ya elimu, mawasiliano, transport, uchukuzi. E lokruok makamago, Senator ma Migori Eddie Oketch dhi telo ne komiti mar weche mag wuoth, e kinde ma Senator ma Siaya Dr. Oburu Oginga to dhi telo ne komiti mar teko. Komiti mar lope dhi bedo e bwo Senator ma Mombasa Mohamed Faki, komiti mar somo idhi telne kod Betty Montet, e kinde ma Senator ma Kwale Issa Boy ema koro dhi kawo komiti mar ohala. These are things that happened. When I was here last time, when we disagreed with President President Uhuru, we were sent to other committees, where it was felt that perhaps it would be useful there. Some were told go to catering, others were told go to this other one, Maromo komitis 18 mag od bura igeno chuogo manyien e kor jumani mar dhi nyime kod tayo chenro mag od bura. Gin lokruok ma igeno ni dhi medo sukari e hera manyien e kind Azimio kod Kenya Kwanza bang' ogaye machon mar Azimio Raila Odinga rem kawo kom mar AUC kaachiel kod kweth mar Kenya Kwanza ramone gini kweth jood bura mathoth e od bura e juma mokalo. Chris Owino, Ramogi TV, Bunge Tower, Nairobi. Komiti mochung'ne weche mag chike od bura JLAC oyango ni twak mar report mar NADCO en gima osemul motegno kendo ichano pedhe e od bura mondo ketie tim moko kuom fuoni mage mane pok otieki.
magitimore ka mbaka mar keto e tim lipodno koro medore kendo nyalo nyuolo weche mathoth moting'o chugo apisi mar Prime Minister mani kod teko. Walter Nyambaga nigi ler. Kaluwore kod duoko mar yiero mar AU manyodhi ataro kod dwach ogai mar ODM Raila Odinga kod jatend piny William Ruto, johera mag gi koro chiro mbaka mar keto e tim lipot mar NADCO kod kukune. Maling'ling mowuok e komiti mar Jailak mochwe kom kod George Mrogara lero ni gisebedo kod twak matut e kendo giloso lipot michan twagie od bura madhi chiwo thuolo mar kalo moko kuom fuoni mag lipot mayande pok okalie kod od bura. Kaluwore kod dwaro mar keto e tim lipodno, moko kuom senators wacho ni giikore mokalo kaluwore ni lipodno ne ochake kod jatend piny William Ruto to kod ogai mar ODM Raila Odinga. Gima ber ni background mar NADCO en gima no negotiated ma baba gi William Ruto ema nokele kane gidwa kelo go kwe e Kenya ka. Koro miyo ji ariyogo kane okelo gino to gikelonwa ang'o ma ditame mondo timre. NADCO ne en gima nosekale chon ma kaka nokale kaka odhi kalo to nitiere gima luongo ni pieces of legislation manobiro laws manobiro kata bills manowuok e NADCO mamago ng'eny gi nosekalo e bunge ma warito mondo gikale bunge mar ariyo National Assembly nikech moko nwachako gi National Assembly moko nwachako e Senate. Kata kamano moko kuom gitoko ni Odinga ok nyal yie bedo e lemo mar sirikal omiyo jok madwaro mondo chuoga apisi mar Prime Minister man kod teko to kod kweth maketo sirikal tesre ok wach pach Raila. Mano pach jo Kenya Kwanza. Jakom Raila Amolo Odinga en ng'ano endo ma ka en Kenya ka endi to nitie tije mang'eny ma jakom nyalo timo. Prime Minister onge ng'ama osewuoye kata jakom pok owuoye wach ma Prime Minister. Gima ng'eyo gi jakom sani endi en ni jakom koduogo ka Nyasaye omiye teko gi jing'o to pache duto te nitiere tego chama mar ODM. Ilieko ni koponi lipodno mar NADCO dhi nyime nyako kal kuom japiny e yor paro mar ombulu ka penjo eni to bende pesa nitiere mar timo mano. Osebedo discuss e National Assembly mokale, osebedo discuss e Senate mokale, ma principally en gima ne waseyiere. Omiyo ka koro kele at another level mondo bed implemented. Kenya ka is beyond one community. Kenya ka is beyond one person. Kenya is for all of us. Omiyo kukele wakale like yesterday kendo waikore mar tim. Ageng'o machielo en onge mar duol mar IBC kod commissioners manyalo tayo chenro mar lokruoge mamulo katiba. Ng'eny jok dwa kamano, ng'eny NADCO report machalo kaka IBC gin routine bills ma ok nyalo mondo dhi kuom jopiny. Unless nitie moko mantie loko katiba ema nyalo miyo odogi jopiny. Ka onge mar katiba to ng'eny gin routine bills ma nyaka tim mondo mi kuom ranyisi kaka IBC neno ka koro IBC dhi mbele nikech mago nyaka kal mondo dhi mbele. Baba gi William Ruto ema nobedo piny mokele omiyo sama gin behind NADCO to wadhi mna mbele to sani dong IBC dhi mbele. Bende ka ng'iyo to AUC activities ema nomiyo gik moko bet kodhi mos but ineno ka president nyocha oseyiero the panel mayiero commissioners. Gimodong en ni mondo giket the commission in place. Koseket the commission in place to an wadhi mbele. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Riwruoge makedo ni ratich oganda kwayo jo Kenya mondo kik yie gipogre kod weche ma otenore gi yiero mokalo mar AUC manyicha ne Raila Odinga opieme. Jotelo mag riwruoge manyicha ne ochopo e piny mar Ethiopia chuo wang'gi kaka ne tayo yiero no lero ni tend Kenya ne otemo duto manyalore mar neno ni Kenya oyudo komno to kata kamano loch to nyicha ne ok giyudo. Gikwayo ni piny Kenya mondo ti kod thuolono mar ng'eyo kaka ginyalo bedo joloch e yiero mamoko mabiro. Yes, speak fast, then invite. Exactly. They need it. They need it. But we think that as a country, it need not to end there. And that's why, offering leadership
or proposing to offer leadership at Continental is something that we think all Kenyans need to be proud of, and without using, the outcome, whatever it may be, because it was not a selection, but it was an election to sow divisions among the people of Kenya that really need to unite if we are to really make impact. Nikech owuok kanyo gi experience, owuok kanyo gi gik mang'eny ma pod koduogo, nikech ung'e ni koduogo dala to bro konyowa. Ethiopia nyo wadhi kaka jo Kenya, ne ok en ng'wej Raila Amolo Odinga kata ng'wej ng'ato wuon, ne en ng'wech mar piny Kenya, ka piny Kenya ne kedo gi pinje mamoko. To e piem no ne nitiere weche mathoth manodhi obetie mane nyalo miyo ja Kenya okawo komno. Koro adina pach ni nyukora mgejwang ni ok en ni candidate ma nyo wachiwo nyo onge qualification. To adina upar ni kata na Amina Mohamed nodhi olaro komni to ne nigi igni matin to pod ok noyude. Omiyo gik moko nodhi maber, jok ma samoro wacho ni jatend piny William Ruto samoro ne ok otimo gima nyo winjo tim. Wan gima nyo waneno en ni jatend piny William Ruto nyo ochung' gi jakom Raila Odinga, nikech waneno kaka gitenore, waneno kaka gitimo gik moko, kaka piny Kenya otimo gik moko, to ka ji odhi e lweny to samoro ok kinde duto te miduogo gi loch. Jaod bura ma Juja George Kiomburi odine tesendo bila makamkunji ka itude gi ketho mar keyo miriambo e mbui kaluwore kod weche manyo wacho ni sirikal nyocha notiyo kod omenda maromo bilion 13 e tayo kampen ne Raila Odinga e laro kom mar AUC. Kiomburi ne omaki gi okwach kich kendo odadhoge e wi wachno. Otieno Daniel nigi ler. Kaluwore gi okinde mag Ndegwa Njiru kod Dan Manzo, jadubrano ma Juja George Kiomburi omako oko mar dalane kodhi e tich okinyi ma kawuono gi apisas mag okwach kich ka gitude gi ketho mar keyo weche ma miriambo ne jopiny. Weche manyocha owacho ewi budget manyocha otigodo e kampen mar Raila Odinga ne yiero mar jakom mar AUC. Kata kamano, okindego kwedo kethogo ka giwacho ni gionge mise moramora motegno. Section 22 of the Cyber Crimes Act looked at the allegations, what our client was being accused of, and realized that whatever we were being accused of does not disclose an offense. Therefore, there was nothing to write home about. For them to hurry up, we meet in court, we oppose. It's a very frivolous charge. In fact, it doesn't exist in any books of law. It is intimidation. It should only be asked to clarify. And if he can be able to clarify, then that is his job, given by the people of Juja. Ndalario mokalo, jadubrano nyo wacho ni pinyo wacho notiyo marach gi omenda mag jopiny tayo kampen mar Raila Odinga e yiero mar laro lemono. Kata kamano, adiera mar budget no poko yangi. Tuko na hofu katika Jamhuri la Kenya sababu ya kuona pesa za umma zikitumika vibaya kwenda kuhonga watu ndio waweze kumchagua Raila Amolo Odinga ndio awe chairman wa AU huko Addis Ababa. Korka kore, Senator Makiambu Paul Karungo mao chope apise okwach kich Makiambu mar siro Kiomburi kwedo meko makamano kosayo jatend piny William Ruto kuombogo jotelo madwaro mana ng'eyo ler kaka itiyo gi omenda mag jopiny. What we have witnessed today is the same tactics used by President Ruto to intimidate, to silence, and try to keep those who criticize him, keep them quiet so that they don't say anything. But I think, looking at the things, I think Raila's defeat at the AUC imeuma watu sana. Bang dayo dhoge log tich mar kwach kich, Kiomburi ochwale tesendo bila makam kunji, kama odine ka koro kinde ne osingo mar dhi e doho mamalo mar rango kaka inyalo we thuolo. Tieno Daniel Ouma, Ramogi TV. Jalup jatend piny Ngire Kithure Kindiki onyiso jotelo ma Meru mondo oket tenge pogruok mantie kindgi mondo giket maino e jiwo dongruok margi e gwengego. Oloso e romo ma ne gibedogo kodgi kendo ma bende noywore gi jotelo bura mawuok e kaunti ma Meru. Political issues, political differences they are normal because politics is competitive. Na watu wamekosana hapa wanang'ang'ania viti, that's okay.
So today is not our day to discuss our political issues. Kwa sababu, if we mix the agenda we are discussing today with our political differences, our people will lose. Today we want to discuss how to unlock the stalled road projects, how to add more water projects, how to add more power projects. If what we want done is done, our people will benefit. Kosuru Nyakuramogi en ni familia mar rawera ma nyinge Jalen Njoroge ma jegni 13 manchano yud ringre tok lal kuom dala ng'wen e kar dak ma Kamulu koro ywago ratiro margi. Njoroge nolal e gweng' ma Kamulu tarik 7 dweni kaeto oyud ringre tarik 11 kane kod adhonde mag hinyruok. Tok obila kod anyuola tero ringre kar kano ringre ma Kenyatta University Funeral Home. Penjo pod medo nyuolore gimomiyo obila nodwoko bag kod wuoche Jalen mano yude godo kama owite ringre mare. Efinya Kidi noluwo lipod Nyakuramogi kendo omiyo waler. E kar dak ma Kamulu, kaunti ma Nairobi. Ma anyuola ma Jalen Njoroge, japuonjre ma jahigni 13 manolalo odhiambo ma tarik 7 dweni. Tok manye kuom ndalo 3, ringre mare noyudi tarik 11 kowiti e bungu moro machiegni gi dalagi. Kaluwore gi Jen Mumbi ma en dagi, Njoroge nokochopo ot kaka nowinjore, chal manomiye luoro ahinya. Before apuje potee, nilikuwa around kitu saa 11 kitokea shule. Sasa baada ya kuachana naye hapo mimi nikujua mtu yeko safe anaenda home. Sasa after that ndio nikakuja nikaambiwa kuna venye apatikani hajafika home kitu around ilikuwa saa 3. Sasa venye niliambiwa hajapatikana tukadecide tumtafute. Sister yangu akaniambia jua patikani tuandikishe statement. Tukaenda tukaandikisha statement. Baada ya kuandikisha statement, sasa hapo ndio tukadecide tumtafute. Nikienda kutoka ndio hiyo simu nyingine ya kijana mwingine anaitwa Tony Mato kaniambia nataka tufike hapa kwa Bishop alafu ndio turudi. Ndio sasa nikaenda wakaniambia tunataka uhakikishe kama ni mtoto wako, ikiwa si wako tufanye nini? Tupige ripoti ndio polisi wakuja wamshukue. Simi nikaambia nikashikwa, kwenda hapo nikawaambia huyu ni Jay. Akaniambia umehakikisha ukweli ni yeye? Nikamwambia huyu ni Jay. Wakaniambia sawa. Anyuola ma Jalen Njoroge nolero ni ringre mare noyude ka nigi hinyruok kuonde mopogore kaka e gokene, lwetene kod ng'ute, kendo gionge adier gimomiyo ng'ato nyalo timo gima chalo kamano ne nyathi. Alikuwa amefula, hapa alikuwa na kisu, na hapa ati alifunuliwa na nini na polisi, alikuwa na kisu ati hapa imetokania na huko nyuma. Kisu bado ilikuwa hapo? Ilikuwa imetolewa. Tena ulimi alikuwa amejiuma hivyo, alafu mikono amekaa hivi amejikasa. Hapo amelala ilikuwa na damu. Dr. Ringre Njoroge e kar kano ringre ma Kenyatta University Funeral Home penjo pod medo nyuolore. Nito enio mane ma obila nodwoko gigo manoyud kanyachiel kod ringre ne anyuola mani gigo nowinjore okaw mondo kony e timo nonro. Kulikuwa na bagi hapo chini, bagi ya mtoto ilikuwa hapo. Polisi wakachukua wakafungua ndani, wakaangalia majina na kweli wakapata ni Jalen Njoroge. Polisi wakaambiaje kuhusu hiyo bag na viatu? Tuliambiwa tuchukue bag. Walisema mchukue muende naye nyumbani? Tuliambiwa tuchukue, yes. Robert Jombe ma en wuon Njoroge wacho ni herone maduong' en mondo obila otim nonro makare kaka yorno maneno ni wuode oyudo ratiche. Kochopo sani anyuola no dhi nyime gi chenro mar iko ne Njoroge. Kama kunaweza kuwa kuna venye tunaweza pata justice ama tunaweza pata any way ya tunaweza jua nani alifanya hivyo na ilifanyika kwa nini. Mimi swali yangu ni nani anaweza kuwa alikuwa anafanya hivyo ama alikuwa anaweza fanyia mtoto wangu hivyo kwa nini? Kwa sababu mimi ninajua amekuwa safe na shoshe yake kulingana na health yake na nini na kuna time nilikuwa nakuja kuwatembelea
amekuwa safe. Kaluwore gi jodak, arita magwenge ma Kamulu oserochore ahinya to e jumbe mokalo mani motelone ma noroch ratich nyathi ma jahigni 4 kod rawere 2 manyiri. Mana kama e kaka noyud bag kod wuoche mag Jaylan Njoroge, japuonjre ma jahigni 13. Penjo maduong' nyikwa Ramogi, pod en gimomiyo obila noweyo gigi e lwet anyuola. Efinya Kidi, Ramogi TV, Kamulu, Nairobi. Kowere kod mano nyakwa Ramogi ka bende wageno ni nyathino biro yudo ratiro mare kachiel kod anyuola ne makoro ywago ratiro. Wadhi nyime. Jochiw thieth mane ondikie orak mar Universal Health Coverage olando ng'anyo margi machakore otieno ma kawuono. Jochiw thieth go ywak ni gisebedo ka gitiyo orak kuom thuolo maromo higni 5 to onge chudo malong'o kata obedo ni tich magitimo romre gi jowetegi ma ichulo maber. Ma biro mana odiechieng' achiel bang' riwruok mar jogo mochung' ne ute mag thieth kata mineno ni clinical officers bende chako ng'anyo margi mar sundo piny owacho mondo onywandgi kaachiel kod ute thieth maggi e okumba mar thieth mar SHA. Judith Omondi nigi ler mathoth. Mana seche matin bang' ng'anyo machielo mar clinical officers chakore pachoka, jochiw thieth mane ondik kod orak mar Universal Health Coverage higni 5 ma okalo bende chako ng'anyo gi otieno ma kawuono. Jochiw thieth gi ywak ni kuom higni 5 ma osebedo ka ondik gi e yor orak, gisebedo ka gitiyo matek gi osara matin kod geno mar yudo tich ma ongirore, gino ma osebedo ka gore Luanda. For the past 5 years, the first contract ended in 2023, and we were promised that we will be transitioned to permanent and pensionable terms. But unfortunately, the ministry, the Public Service Commission, and the COG did the otherwise. These our colleagues have been seeing patients without pay for quite a number of times. They have suffered in the hands of the government, and we have said enough is enough. We are going to paralyze all services in all public hospitals to stand with our brothers and sisters who have been suffering. Wach makoro sundo ng'anyo margi. Today we are here to announce that we are going on strike. We are joining our fellow nurses who right now are in the streets demonstrating and picketing in the Ministry of Health, to the Parliament, to the COG, and to the Public Service Commission. Telo mar Kenya Union of Clinical Officers mabende ne ochako ng'anyo otieno manyoro koni pok giyudo ripot moro amora mar migawo mar thieth kanyaka sani ng'anyo gi pod biro dhi nyime. We have not been called for any meeting, and we do not expect to be called for any meeting, because especially on the issue of SHA, the highest policy makers, that is the ministry, they did a resolution and directed SHA to implement that decision more than a month ago. What else are we going to discuss? So we have said that we do not want meetings. Everything that needed to be negotiated, everything that needed to be met on is already written down on paper and directives given. So we want implementation. Moko kuom gik ma clinical officers dwaro mondo mi sirikal ochop kare oriwo miyogi teko mar puodho thieth mar jotuo e bwo SHA kaachiel gi miyo ute thieth mag gi orak mar SHA. For the union makes us strong. Judith Omondi, Ramogi TV. Kapod wane motende kod weche mag thieth en ni mahao ute thieth 4,000 ma ondikore kendo chiwo thieth e bwo okumba mar thieth mar SHA yudo pek e chwalo ng'ur margi kokalo e mbui mar okumba mar thiethno. Kaluwore kod ripot mar nonro, riwruok mar ute thieth mag ji giwegi nyiso ni 89% mag ute thieth pod yudo pek mar chwalo ng'ur margi kokalo e mbui. 73% ywago tudruok mar mbui ma tekone ni piny ka 71% to ywak ni ote machuok ma itiyo godo e chwalo ng'ur ma kamago ahinya kotende kod weche mag thieth mag jotuo deko. Judith Omondi duogo gi ripodni. Dweche hao 7 nyaka ne chak ti kod okumba mar thieth mar SHA. Dwe ka dwe riwruok mar ute thieth mag ji giwegi RUFA osebedo ka golo ripot mayango okang' kod rem ma pod okumba manyien mar thieth ni godo. Sani gigolo ripot mar 7 mayango ni 89% mag ute thieth
Podi yudo pek mar chwalo ng'ur kokalo e mbui mar okumba mar thieth mar SHA. Atamalo 73 ywago teko mar mbui mane piny, kata malo 71 to ywak ni ote machuok ma itiyogo e puodho thieth mar jotuo deko mano ma idendo kaka OTP, kendo samoro ok obi chuth. Atamalo 31 magute thieth ma hao 4,000 mane okaw pachgi, yango ni laegi mag mbui onge kod moko kuom thieth ma owinjo chiw ma idendo ni benefit packages. Kaka chiel kuom yore mag manyo kony ka owuok apise mag SHA, atamalo 74 yudo pek e chopo lai mag apise ki ka okalo e ong'we yamo, samoro simbe gi ok maki ka ote mag gi mag email bende ok duoki. A limited number, precisely 5,380 claims processing devices in counties. In addition, there are frequent system downtimes and inadequate e-claims machines. Kopogore kod magi, bende pod gi ywago deko mar chudo, atamalo 46 marute thieth ema osechul kende yare dwe mar 12 nyaka tarik 4 mar 2. Hospitals countrywide, whether public, private or faith-based, 86% of them, which literally means all of them, have told us that they received no payments. They have received no payments since 1st of December up to date. And these are the hospitals where people are going for outpatient services by law, because we have limited outpatient cover to level 2 and level 3. Kalure kod ripod ni, pod nitie deko e chudo magute thieth, e kinde ma piny owacho to yango ni e kwan mar jo Kenya 19,000 ma ondikore okumbano, 14,000 ok chudi, gino makelo pek e chiwo thieth kaka owinjore. Judith Omondi, Ramogi TV. Erokamano nyakoro Ramogi kuom yiero Ramogi TV kendo miyowa mijing'o mar medo kelo ni weche manyien achiel kachiel kawuok e dala maduong' ma Nairobi. Wami mago mosetimore e gwenge mopogore opogore pacho ka nyakoro Ramogi gi kuku gi duto te dakika 26 bang' saa 3 mar otieno weche manyien mago imore mana ka Ramogi TV. Walidhe moko kuom ote mawuoro kama neno ka weche mag medo miyo Azimio lemo e sirikal bende ji wuoye ka, weche mag yiero mag UC ji wuoye, weche mag chano chenro mar ni Kenya obedo gi sirikal moriwo ji kendo ma ji ne tiyo kod duol bende ji medo wuoye. Makamu koni bati MPs mondo kal mapiyo report mar NADCO kendo mondo ket sirikal kama Raila Amolo Odinga oluonge ni baba obed executive prime minister, kasto Kenya koro bro dhi mana maber maonge wasi mora wacho ni piny ni itiye kendo ilose mana ka ji oriwore kendo ji otiyo kanyakla. Okoni sirikal mar jatend piny William Ruto ng'iyo ganda gi wang' maber kendo wacho ni MPs do your work, mano koro gi kizungu. Okay, kawera kod mano bende neno ka ndikna ka kod Caro Serena wacho ni mano nyaboro ni long time abati weche manyien mole yo makare amora ahinya kaka weche medo dhi nyime. Akum Solomon mar Kibuye wacho ni akwayo johera mag Raila Amolo Odinga owere gi weche mag UC to elomano gidhi nyime ka gi elomano gichak paro gik mamoko manyalo konyogi e ngima mabang'e. Okay, rokamana Nyashemo Tho Soja wacho ni I'm really enjoying weche manyien tinende ni kenda mora ahinya. Wacho ni wach ma omora en ni chunya mor gi Raila Amolo Odinga kanchano kedo kotimo campaign. Siasa mar UC nen mar Afrika mangima ok mar joluo kaka jo Kenya moko kawe. Wach momako dhoga en weche mag nek dhano tinde olokore mana lit mathoth ahinya mogik poch gi pak ne jatend piny jo siasa makaluo kuom chung motegno kod Raila Odinga e kinde mag weche mag AUC. Bende wacho ni ote moro oro ne Gladys Wanga mano gavana ma Homa Bay ni olos ne yo owuok Rangwe kochomo Ndiru Kagan. Wacho ni yorno chande kowuotho dhi dala. Jaro Soja koni pod chunya lit ahinya bang' wuok e piny Ethiopia. Kata kamano goyo erokamano ne William Ruto jatend piny kuom chung gi Raila Amolo Odinga kuom dwaro mare mar bedo jakom mar UC. Okelo Luoch ma Jakiranda wacho ni oyimore siro chenro mar loko jo komiti mar od bura Wood Tsunami. Lokruogno ber biro miyo jo siasa mani kod lonye okenge mopogore opogore yudo lemo kendo gidhi nyime gi kelo dongruok. Dr. Bishop Okoth Okoye Wuod Nyasaga ore degmo wacho ni amor kaka lokruoge timore e sirikal bende. Kaso ka bende no ka Ramogi Lera Nyabati kawan nyosiri kae mano Julius Aroko mar Awach Health Center Kabondo. Erokamano Nyakevo Wuod Mino Molo ma ben wacho ni orumos ne kwargi
Thomas Alocho erokamano ahinya kuom kete Ramogi TV. Kasto Zedekia Olema Akoth Seki bende ng'isa ni nitiere sibuoche ka Nyamkago moro ahinya. Nyako Ramogi yiena mondo akaw mana yweyo gi kanyo kaduogo pod an gi weche mamoko mathoth kaka kawuono tich ariyo ing'eni wan kod chenro mar ng'e gwengewa mana ka e Ramogi TV ma en Oimore. Mabrother, chekini story fulani la penjuzi mtani record manze. Lakini bro, kazi itakuwa tu ni kujaza simu na hizi mavida. Ai, kujinice tu kaka. Mwananchi gani huyo anarada imedalia pesa? Leta tenje ni kushovile tutaomoka. Citizen Digital wako na platform fulani kwa site yao inaitwa Wananchi Reporting. Hapa unaweza tuma story yako kwa website yao ama kwa app yao ya Citizen Digital. Na kama hiyo process ni ngumu, unaweza tuma story kwa email yao, WhatsApp number ama uitumie kama SMS. Alafu gani napataje bro? After story yako imepublishiwa, hapo ndo una receive 1000 kwa simu yako. Bro, au umenichanua. Don't just witness the news, be part of breaking it. Download the Citizen Digital app and share your story with Wananchi Reporting today. Citizen Digital. My favorite fruity, my flavor slaps. Mirinda, flavor so good it slaps. Enjoy the flavorlicious, refreshing taste of Mirinda Green Apple. Mirinda, flavor so good it slaps. Be ing'eyo ni yier ok sik ti kochomo kamoro achiel e lembi, e ng'uti to gi e tiki. Tem liedo kochomo kama yie dendi chomo. Yore mang'eny mag bik gin duto makende. Tuo sukari, ma tuo ma ji mang'eny odak godo. Kata kamano, be ing'eyo achiedh nade ma tuo sukari kelo? Riwri kodwa e penj laktar, kosir kod CIC Insurance Group. Wadhi bedo gi Dr. Priska Mungla Anyango, kaw koloni matut. Penj laktar, tich adek, tarik 19 dwe mar 2. Kik bai. Machiegni kendo Nyako Ramogi wamedo dhi nyime gi weche manyien mag Oimore Ramogi TV. Riwruoge ma kendo ratich oganda e pacho ka owuok oko mar kwedo tend piny Uganda kuom rocho ratich Dr. Kizza Besigye manche nomaki e boma ma Nairobi kendo pod ogeng'ne nikech weche ma otenore kod keto sirikal mar piny Uganda tesre. Riwruogego koro chano bago ng'anyo chieng' tich abich mar juma ne od bura mamalo kaachiel kod mbetre mar piny Uganda e pacho ka mar sundo piny Uganda mondo we thuolo Besigye ma bende en jaked ne ratich oganda. Joja oko nigi ler. En romo mane okelo kanyakla riwruoge mopogore makedo ne ratich oganda e boma ma Nairobi mar sundo tend piny Uganda mondo mi we thuolo laktar Kizza Besigye ma en achiel kuom jotend kweth makwedo piny owacho ma Uganda. E twak margi gi jofwamb weche, riwruogego ok otelnegi kod Amnesty International ne okoni en midhiero ni jotelo manie riwruog pinje Afrika sani oling' thi ka laktar Besigye to kale midhiero mapek e odang'enge e piny Uganda. An abduction in Uganda is an abduction in Kenya, is an abduction in Tanzania. A human rights violation in Tanzania is a human rights violation in Kenya, is a human rights violation in Uganda. Any form of oppression in Kenya, it is oppression in Uganda, and it is oppression in Tanzania. It is very important for us to call on the Ugandan leadership to immediately ensure that the rights of Kizza Besigye and all political prisoners are respected, and that they're released and they're provided the bail that they're supposed to under the law. But most importantly is to ensure that their human rights is respected. It has been reported that his health is also deteriorating. He's also being denied access to healthcare. Yet he's a healthcare provider, or he has been providing healthcare for a given time. So as a union of doctors, we are calling all the other unions and we're calling all the other civil societies that we must condemn this in the strongest ways possible.
riwruogego makoro chano bago ng'anyo mar tipo e pacho ka chieng' tich abich mar sundo piny owacho ma Uganda mondo omewe thuolo Laktar Besigye gi Lange koni en ayanga ni piny Uganda rocho ratich jatelono ma bende gikoni sani ngimane ok ni kare. We do call each and every person and invite every Kenyan and all persons of interest to join us in a march to the Ugandan High Commission in Nairobi and the National Assembly on 21st of February to present a petition for justice for Dr. Kizza Besigye, Haji Obeid Utale, and Wakili Aaron Kizza, and all other persons who have been unlawfully detained by the Ugandan government. In Uganda yesterday, there were protests for the release of these friends of ours who were unlawfully detained. This shows that this action is already yielding fire everywhere. Ote maket kod mano ne bende ochwal gi riwruoge makedo ne ratich oganda e kaunti ma Mombasa makoni tend riwruog pinje Afrika nyaka to koro wuog oko mar loso ewi wachno. Gidwani jatend piny Kenya William Ruto kawo ng'ala manyime mar golo pache kotenore kod wachno to chutho ni mar ne ondhiye pacho ka kitere e odang'enge e piny Uganda. Kiongozi kama Besigye anaweza kuwa abducted ndani ya nchi kama ya Kenya, alafu serikali ya Kenya inyamaze, ifikie hali ya kuwa unajua mtu anapofika wakati hataki tena kula, hataki tena kunywa, amefikia wakati ambapo tunasema ni hali ngumu sana. Hatuwezi kuwa sisi tuna muungano wa Afrika Mashariki katika masuala ya trade na katika masuala ya kupanua uchumi, lakini katika masuala ya human rights hatuna uwiano huo. Kwa sababu mwanaharakati wetu mmoja akiwa yaumia, sisi sote tutafanya nini? Twaumia. Tafadhali tena naomba tafadhali, hili swala likomeshwe. Utekaji nyara umezidi. Hata pia mtu yani wakatazwa paka matibabu yake. Jamani, hicho ni kitendo kibaya, tafadhali. George Aoko, Ramogi TV. Kowere kod mago nyako Ramogi wang' yudo ni kweth ma isiro gi jolweny mobalo e tend piny Sudan ma ong'ere ka Rapid Support Forces ka otelnegi kod Jener Mohamed Hamdan Galgalo olando ni giikore mar chugo sirikal matenge piny mar Sudan. Lendo makama gichiwo e romo margi mane gibago KICC e bure Nairobi odiochieng' ma kawuono. Jogo mano yore romo no oriwo jalup komanda mar RSF Abdel Rahim Dagalo. En okang' ma ochako nyuolo mbaka mathoth ewi piny Kenya kaluwore gi bedo ni kwethno oseyudo kwet kowuok e sirikande mag pinje mopogore opogore koting'o piny Amerka. Jadolo maduong' mar Injil Kopere Pope Francis pod nitie od thieth mag meli e boma mar Rome bang' ka norwake kanyo mar yudo thieth odiochieng' ma tich abich bang' bedo kod tuo mar kor. Bedo mar Pope e osiptal osemiyo nyasi moko mowinjo bed ni en motele ochwal nyime mar chiwo ne thuolo mondo changi. Lydia Okeyo nigi ler. En ndalo abich nyaka nyocha rwak jadolo maduong' mar kanisa Jokopere Pope Francis e kar thieth mag Gemelli e boma mar Rome bang' bedo kod pek e yweyo kaluwore gi midhiero manoyud ka en go e dag muya. Kata kamano, Pope Francis ma jahigni 88 wachore ni chal ne ok rach ahinya kaluwore gi ripode manyoya e Vatican otieno manyoro mayango ni osebedo ka olemo kendo osomo e kar thiethno. Moko kuom jodak e piny mar Rome onyiso kuyo margi gi tuo mar jadolono ka gikwayo ne chang mapiyo. I feel very sorry for him. It's really, we hope he will get better soon and recover. I don't know how is the situation, but yesterday we were reading in the newspaper that the situation is not so good. So really, we wish the best for him. They said the Pope was suffering from a complex polymicrobial infection that they were treating. They've been saying the Pope will remain in hospital for as long as necessary. We do know that the Pope is alert enough to call a parish in Gaza. He's been calling routinely throughout the crisis since 2023. He apparently spoke with members of the parish yesterday evening. Jadolo Pope Francis onyiso mor mare gi lamo mar joyie ma osebedo kalamone ka en bende oyango ni osebedo ka odhi mbele gi lamo kata mana yud thieth. Mi amar in tutto Medio Oriente. Chal mar jadolo no osemiyo moko kuom chenro mage mowinjo bed ni otayo ochungi ka moko kuom chenrogo bende osechwal mbele mar chiwo thuolo mondo mi ochangi.
Apis fwambo mar The Holy See Press Office olando ni kaluwore gi chal mar popno biro chuno mondo mi omed bedo osiptal mar dhi mbele gi yudo thieth mowinjore. Lydia Okeo, Ramogi TV. Wasuri Nyakwaramogi, riwruoge ariyo ma ok mag piny owacho medo jiwo lweny mar kedo kod kute mag mineme kata kukni e gwenge mag Ndhiwa kod Suba South e kaunti ma Homa Bay, kama kutego osebedo ka hinyo jopiny. Kuom higni 4 sani riwruok mar JICA ka omakore kod mbalariany ma Nagasaki e piny mar Japan osebedo ka kedo kod kute mag mineme e gwengego. Jafwambo mar Walia Beach nigi mathoth kowuok Homa Bay. Kuom higni 4 sani, riwruok mok mar piny owacho mar JICA ka omakore gi mbalariany ma Nagasaki e piny Japan osebedo ka kedo gi kute mag mineme e gwenge mopogore e kar chud bura ma Suba South kaachiel kod mano ma Ndhiwa. E gweng' mar Embe North Kaboch Ward e kar chud bura ma Ndhiwa waromo kod familia mar Matthews Akumu ma osebedo kod pek mar mineme ka nyithindi 18 duto ni kute mag mineme ochuo tiendgi kod kuonde mamoko e dendgi. Gino manorocho kata som nyithindego nikech ne ok ginyal ndiko kaluwore kod kute mag mineme manochuoyo lwetgi. Tuo mar mineme nodonjo dalani 2011. Tuo no osea thago nyithindo muda mrefu. Kech en gima dhi to duogo lamo to dhi to duogo. Kech wan wahero wach lemo. Kech notem go osiptal to notamo osiptal. Nomedo kuom nyithindo. Mako nyithindo moko ok dhi skul nikech mineme. Bedo ni familia mar Akumu emana ni kod mineme e gwenge mangima ne okelo ne pek kaluwore kod akwede mane oyudo, kendo kata mana jogwenge ne ok nyal timo limbe dalane. Gino ma owacho ni sani koro rumo nyaka ni migepego eko tiek mineme dalane. To nyithindo 10 mineme ne chamo gite. Ne an gi lit e dhood chunya nikech ka gini nyalo timi e dala achiel. Dala ni en dala maduong'. Fadhene nigi mon 8 to madhena mane duong'. To gino ne onge od minwa, nene ute moko. Masani higani to pok aneno gigo nyaka chak higani. Gi dakteche mane thiedhogi, Nyasaye nodonjo, Nyasaye be nobedo yath ei daktechego. Kwede to nobedo gi nyiera mang'eny. Riwruok mar JICA ne ochako chenro mar thiedho familia mar Akumu gi dwaro mar tieko mineme, kendo bang' tieko kurni mag minemego to ne gichako chenro mar loso ne dier udi mane opong' kod buru. Nyithindo moromo 18 kaachiel gi jonyuolgi, but nyithinde mane mineme omako kabisa. Nwachako mondo mi walos negi dier udegi mag dake. Kano wasetimo loso dier ot to nwatimo treatment, nwacheko thieth kendo kaito nwayudo ka mineme nochango kuom nyithindo gi duto te. Ko nwayudo ni kare gima duong' en rito alwora. Gima kelo mineme en gima iluongo ni kikun. To kikun ni buru kata kuon motimo buru mang'eny makele. Apisas go eko ma ochuno rito ler kod ngima oganda e sub county ma Ndhiwa wacho ni gisebedo kod pek mar mineme alworano, to kata kamano gitiyo kanyakla ma tieko midhierono. Ndhiwa ka gin cases mang'eny koni gi koni, but wan kaka Ministry of Health ka watudre gi migepe mamoko kaachiel gi jopiny nitiere mwaseketo 1 2 3 momiyo weche mag mineme bodok chien. But kata kamano pod wanyalo yudo 1 2 moko ma pod oponde kor gweng'. Koro kwaseweyogi wasebedo kwatiye maber kendo waluwogi mondo wanen ni bodok chien. Jomoko kawe ni en akwede e kind anyuola ma ok en adieri, kendo ji ok dwargi, kendo ji ringogi, kendo gionge gi kwe. Kata ka gidhi skul, nyithi skul ringogi. Familia mar jaduong' Akumu osebedo ka neno pek mokalo kod akwede kaluwore kod tuo mar mineme manochamo nyithindo 18 duto. Gisani endi familia ni koro yudo thuolo mar bonjo bang' ka JICA kaachiel kod migepe mamoko riwore kanyakla ma tieko mineme dala jaduong'ne. Alia Beach, Ramogi TV, Homa Bay. Ramogi owuga ne Homa Bay wadhi Kisumo kama kawuono ni chenro mar ng'e gwenge wa tinende wang'iyo Kisumo kanyakwar mayudore e kaunti ma Kisumu. Nyingni nochakore na Nyakwaramogi. Wayaw dhot ne Millicent Adhiambo mondo koro miwa ng'e gwenge wa makawuono. Nyakwaramogi ajuang' machiegni kendo telo machielo e chenro ni mar ng'e gwenge wa. Jumani kalapapla mar ng'e gwenge pod onyonore mana e kaunti ma Kisumu. Ofuyo kawuok e gweng' senta kata chiro mong'ere ni Obambo
ma obiro piyo e gweng' mong'ere ni Kisumu Kanyakwar. Nyakwar magikae winjo nying gweng' ma iluongo ni Kisumu Kanyakwar kata Kanyakwar. Ang'o mabiro e pachi? Mana kaka pile, wacho kod paro mopogore mag jogweng' ewi gino magiparo madinemi chak gweng'ni ni Kisumu Kanyakwar. Kwarwa ni nyinge Nyakwar, ka nonyuole noluonge ni nomiye nyinge ni Nyakwar. Koro emomiyo iluongo ka ni Kisumu Kanyakwar. Kanyakwar gimomiyo anyalo paro ni nochake kamano. Aparo ni ne nyikwayo ne nitie mang'eny, koro ni aluonge ni Kanyakwar. Nyakwar nobiro nikech Kanyakwar ne nigi nonro gi ka giwuok Siaya, to luongo gi ni oganda miluongo ni Kanyakwar ka gibiro Kisumu kae. Abiro kaido kiluongo ni Kanyakwar, kwarwa nochake ni Kanyakwar. Mana kamano, bang' winjo kaka jogweng' oselieko kotenyo kod nono mar nying gweng' ma Kisumu Kanyakwar, wekoro wawinja nena adieri mar wach motenyo kod kukune ewi gino madinemi chak gweng'ni ni Kisumu Kanyakwar, kendo kaka gweng'ni ne ochakore. Ne en Nyakwar ni en owad gogelo. Kore momiyo koro joma winje to luongo ni Kanyakwar. Nyakwar ne en Nyakwar e kaka koro luongo ni Kanyakwar, to wan jo Kisumu. Sama wantiere jo Kisumu ne wan lot maduong' kabisa. Ne ok wan joma tin, ne wang'eny, ma jowa moko nodong' Asembo Ramba, jowa moko nodhi nyaka Kindu Bay kod yie nyaka Kindu Bay kucha, ma gin bende ging'eny. Kiwinjo no Obama kod gimoro ni Kindu. E lot mawa, the former president mar America, mane lot mawa gogo. Wan jo Kisumu kae, wawuok Asembo ka wabiro ka. Koro wabiro ka mwamako lo. Koro wan kae ni wamako lo maduong' nyaka malo Kiboswa. Wan Kanyakwar wake ma kamoro amora inyalo yudo dala Kanyakwar. To nekech wach town kanobiro mogore kuomwa, to biro to kaw lopewa. Koro kanose kaw lopewa, nokonyiswa kata nokomiwa kama ne wanyalo dhi. No owachnwa ni mondo wadar, kendo nomiwa notice mar 7 days. Koro gini nomiwa wasi ma koro kama ni nyayude lo kawatni moro kata kama ni nyalo nyiewo machiegni gi jo dalo moko ne ntiere ewi got ka, gin ne pod gin gi spaces. Koro ne watemo riyore kuonde mane ginyalo podonwa matin mondo wanyiew mondo wadag kodgi. To gweng' ma Kisumu Kanyakwar humbe landore kod weche kata timbe mage. Chon ne wan jo ohala mar rech, ka kung'eyo ka diere machon kapok wasunge nodonjo ka, jo Kisumu ne nitiere dho nam Usoma piny kacha, kendo ne gitimo ohala mar rech, nitimo barter trade. Ma sani luongo ni barter trade, ka jo lang'o kelo gimoro kata mwache wi got gi gimoro, to waloko ne gi rech to gomena mwandu mane ae nam. Gin jo Musoma wach kamano. Mano be wach manong'e gi godo. Yiero riwruok mar oganda kanyakla achiel. Wan kwa donje got ka, pi ne en pi mikuna kuna makato top tibiro muon kode. Ok ni nyal puke, nikech kaka ni yude ne shida. Ne wadhi piny Asengo. Mondwa chiewo so 9 sa 10 otieno. Gidhi kucho mondo meka giidh got gi pi kapok chieng' orieny. Dhoudi mamoko mane wanwang'o ka nochawa kabisa, to gin bende ok ne gisomo. Koro kane gichawa, to waling' bende iluonga nyaka ni Tacho Kopo. Koro wan wapuonjo mana jowa e thagruok marwa niendi. To bende nitie dongruoge ma gweng' ma Kisumu Kanyakwar osenyuolo nyaka ne ochakre. Waseneno lokruok maduong' ni sitimo donje gweng'wa ka. Pi bosedonjo to pod ok odonjo maber nikech jowa ng'eny moingo pi. Wan gi skunde ma oromo jowa somo sani, wan gi St. Paul's, wan gi Bar Korumba. Sani wan go osiptal ka. Mar ariyo, pi ne waomoga mana piny Asengo gi wiwa ka watwenyo got. To sani wan gi pi machiegni ka. Nderni be nok be ahinya, gi sani ndara nitiere. Gweng'ni ne okoso pi kabisa. En pi yawo moro matin kabisa mane samoro ng'ato gore piny, ichak iweye, oduono matin mochako bi maler ni kichak idog ituome. To gima ber ni wan kod yawuoto madongo dongo kaka wuon Anton Oluoch miluongo ni Charles Ondiek Wariero, ma nying moro be opaki giluonge ni PC Modhero. Nowuoyo gi Sana International, magandiko proposal magigolo pigno mokoro a piny kucho magikele kae. Bunge ne ng'eny. Sani kanene dongruok nitie, ute nitie oger mang'eny, kendo town, kendo koro wane town opogore kaka chon. Kwa bire got ka, apart from ayany mano yanywago,
Kanyakwar nong'iyo ni nyithindo onego som. Wasebedo gi joma lich sani ma ok koro ng'ato nyalo luongowa sani ni wan tacho kebe. Koro lokruok wasebedo go. Chon skul ne tin, ne wan kod kudho, to kod dago malo. Kudho ne en skul achiel kende, to sani wan gi St. Paul piny ka, kudho ne onge kata secondary, sani en gi secondary, sani wan gi Barogwal, wan gi Korumba secondary, wan kod Riat College, bende mogere puoth joka Nyakwar. To kata obedo ni jodak kwano dongruoge achiel ariyo adek, gin rem mage ma pod gweng' ma Kisumu Kanyakwar ni godo ma kokel e alwora ni to dongruok makae bro medo ting'ore malo. Ya roundabout junction kichomo airport, apaya no nochak ni lose, to nochako dugo go chonge gi piny kanyo. Kaeta apaya ma roundabout Mamboleo kichomo Chemelil, en bende orach, to en apaya ma bende joka Nyakwar okonyo joka Nyakwar kabisa. To magwa mang'ado gweng' ka bende kanubiro waneno lam kubiro nus. Lam no nego beni chopo mwalo piny junction kacha. To gi jowa modak malo bende ka in area mar Kiboswa, kiridori ma mondi wuog nyaka Riat College, ndara no rach, kendo street light no singro ni biro kanyo to pod ok waneno. Wadwaro basari nikech bet gi leo. Bet gi leo koro iyudo ka samoro riembo nyithindo, to samoro in bende in ng'ama mama kendi, kaka in kata gi nyithindo adek. Onge siwa line. Mar ariyo, wan kaka oganda waonge pi ma pod moromo, waonge go. Wakoso nyaka weche mag security lights, kata king'iyo koridogi, samoro bedo ga matek ni samoro dono tuong' ng'ato. Professor Ngire Anyang' Nyong'o mondo konywa wayud lights go. Asengo no samoro pi rumo, koro ni samoro ji dhi nyaka mana Junction piny kucho, ema ji dhi ng'iewe pi ka ji biro go got ku. Hospital wan mana gi gin achiel kende, manyiso chaki mar dispensary, but proper equipments pok obedo mondo mi koro wabed ni en hospital maler ma ng'ata nyalo dhiyo to yudo thieth. Chiro bor, wan gi chiro ten ma chiro Mamboleo maduong' butwa ka, ten e Kajulu, to wan chichwa kaka joka Nyakwar, to onge chiro mantie butwa, gin center mana matindo. Kiwacho ni raia sirikal, wan be mwadgone gi ombulu, to gin ka gisekawo kuchwa, to koro kony malong'o onge kuomwa, gima gikonywa go bende koro onge. In nogo ni in medugi penji mang'eny, in be makori chaki sandi. Post oket posta mobawnwa gi e dho udi, to mano medwa ni wachul task. Ere chul osuru, ere kaka lopu mane kwaru no mako, ichaki ichulo osuru. En osuru ma kanye to osuru no dhi konyo ng'a. Mana kamano Nyakwaramogi gi kanyo mwachopo godo e giko matielo makawuono e chenoni mar ng'e gwengewa. Kik idhi mabor med kete mane wang' jowi mari mar Ramogi nikech kae emomedo kelo ni nonro mar gwenge mopogore. Oriti masani warom kendo juma manyien kuma bro duogo ni kod nonro mar gweng' machielo. Nyinga Millicent Adhiambo, kata kihero inyaluonga ni Nyaboma. Koromogi gi report mar Millicent Adhiambo mar ng'e gwenge wano koring'e kaka Kanyakwar nochakore gi joma nitiere iye dwaro ma gin go kaachiel kod okang' ma bende gisegoyo. Wawere kod mago wadonje weche motene kod mago ohala ma bende wang'iyo pur mar omuogo. Yor mag omuogo e kaunti ma Migori dwaro mondo piny owacho okonygi e yudo chiro, miyogi kodhi kod kony mamoko e kinde ma pur mar omuogo chal ka gima dok piny e kaunti ma Migori. Nok mar chiro mar omuogo osebedo achiel kuom midhiero ma osethiro pur mar kodhino e kaunti ma Migori. Jopur mag omuogo e kaunti ma Migori wacho ni yudo chiro malong'o nyalo konyo ting'o malo pur margi. George Juma ni kiler mar wachni. Sani uneno kaka kuto mar lwasi koro chalo, marieba manyalo makoro. Nikech sani weather is unpredictable. Omuogo en achiel kuom kothego manyachon mane ipuro ahinya kod jopur e oganda Luo. Dala ka dala nyaka ne yud kuono ma otedi, kata nyuka monudi kod mogo mar omuogo. Magi kata kamano sani yudo tek nikech dok piny mar pur mar omuogo. Omuogo ne okaw kaka chiemb jomodhier, kata kamano sani ji mathoth chamo kuon motedi kod moko omuogo. Ber maseneno kuom kaka japur en achiel, an bedo ga gi food security. Sasa maringo tadhi agolo mates takelo ne family. Stakeholders pok obedo kanyakla achiel mondo mi wa transform wach puro marieba, nikech ng'ato pure kama, ng'ato pure kama, ng'ato pure kama individually. Koro an ang'iyo ni gima do bedo no, dwa bedo gi forum
mar jopur marieba. Kata bed ni thoth jopur oseweyo pur mar omuogo, nitie moko kuom jopur sanja ma bende pod omako motegno pur mar omuogo e kaunti ma Migori. Cyprian Awiti, menjida gwego mag Kuoyo Kodalo e sab-kono ma Wendo, en achiel kuom jopur ma pod omako motegno pur mar omuogo. Nayudo ni kothe bende ne waturo twachwa ne ok odwar input mang'eny, koro nayudo ni en ema e fama ma pod ok ogerore ahinya nyalo survive kode maber kabisa. Awiti ma jahigni 87 ne ochako pur mar omuogo e higa mar 2009 ne oweyo tich mar puonj kane odonjo e pur mar omuogo kod kothe mamoko. Ndalo moro ka misara olewo no to koro adhi dhawi e yie mondo ayud misara. E yie no koro ni no nyaka bed ni ionge gi chiemo momiego koko. Gipuro. No koro pur ne gima ber ma kipuro to kata ka misara olewo to koro be inyalo yudo ka gikonyi. Kata bed ni pur mar omuogo bende osebedo kod midhiero makoni kod kocha ma oting'o tuoche nok mar chiro kod mamoko, Awiti wacho ni ber mar pur mar omuogo osimiyo mako purni ma otegno. I remember one time they two biro mo okethe kabisa completely okethe mo collapse kabisa. Kada dala mana collapse got ni yudo ka ane pod achandora kode kabisa temo dwaro kata local varieties moko manyalo survive, manyalo siro swau, mochaka kata siro swau. Gombo maneno ni oganda donje pur mar omuogo to ahinya e kinde ni mantie lokruok mar kor lwasi osemiyo Awiti owuok oko mar puonjo jopur kendo rwakogi e pur mar omuogo ka ochiwo negi kothe mag omuogo. Sani wan go tayari ma joma dwaro puro koro marieba kodhi nitiere oromo 40 acres. Sani group mar cassava nyocha ware recruit ji 55 pa ward. To wan gi 40 wards. Nok mar chiro mar omuogo osebedo achiel kuom midhieche ma osethiro pur mar omuogo e kaunti ma Migori. Chuny nong'ikore kaluwore gi failure mar market. Koro nigi produce mar cassava nodhi bedo mang'eny, koro kama nitere mano nogwego chuny ji. Wayud kaka dang' wayud masin, to masin ok wanyal bedo go ka onge marieba mobiro rego. To kendo ne waseyudo ni masin rego ga tana boro dichie. No yamdo terwa Busia ni wadwa neno moro Busia. Piny owacho ma kaunti ma Migori okon mondo bende koro ket chike manyalo tayo chenrogo mag pur mar omuogo e kaunti ma Migori kendo gijol jopur e yore mopogore opogore. George Juma, Ramogi TV, Migori. Alot mar ang'ina ni dwaro pi mang'eny. Idwaro ni lowo ng'ich ne seche te kata umodho mana maber. Gineno ka wan take a strong connection. Switch up your game. Open up to more fun, more adventure. Be bold. Be the unapologetic dreamer. Because you deserve more. Pepsi, thirsty for more. Treat your loved one to a magical Valentine's escape from February 12th to 17th, 2025. Experience stunning views at Dubai Frame, visit Dubai Creek Harbour, explore Miracle Garden, enjoy a desert safari and Marina Dow cruise with dinner, and a romantic Valentine's dinner at Al Dawar Revolving Restaurant. This unforgettable getaway, including visa, starts at $1,120 per person sharing. Book now. Lipa Pole Pole. Visit viewtravel.com, call or WhatsApp 0703 254 254. View Travel. Dream. Explore. Discover. Tirangé
Doke didwar yudo wenda mar igalagala kuom ng'wono ma Yesu setimo, di star 860 star 419 hash. To Yesu biro gwedhowa. Ramogi TV ikar jubirte. Tuo sukari, ma tuo ma ji mang'eny odak godo. Kata kamano, be ing'eyo achiedh nade ma tuo sukari kelo? Riwri kodwa e penj laktar, kosir kod CIC Insurance Group. Wadhi bedo gi Dr. Priska Mungla Anyango, kaw koloni matut. Penj laktar, tich adek, tarik 19 dwe mar 2, kik bai. Wadonjo weche mag tuke. Kocha mar klab ma kata mar tim mar Harambee Starlets Beldin Odemba nigi chir ni tim ne osetimo ikruok margi makare motelo ne rakruok